Jolony weche mag chiemo makare koro geto tiyo machiegni kanise kod telo mag gwenge ekeyo kendo puonjo bero weche chiemo kaachiel kuom ndamo maneno ni giduoko chien tuoche kod midhiero gi nok mar chiemo. Ka gitwak yute fwambo jolony mag chiemo makare e counties mag Nandi kod Kisumu. Jolony go bende nyakla migepe maok mag piny owacho kaachiel gi sectors mamoko ni giduoko piny nok chiemo makare ahinya e gwenge. We come in to assist and ensure that all these children who are found in our hospitals who are malnourished are taken care of. And how do we take care of? We use our community health promoter and realize as government is really investing in these community health promoters to ensure that its agenda of is met. If that is done, this thing of malnutrition will have children who are in school because malnutrition is also a hindrance when it comes to good performance in school. Takwimu zimetuonyesha kwamba 22% ambazo hawajasoma. Kwa hiyo tunahimiza watoto wetu waendelee kusoma, kuenda shule, wakae shuleni. Kwa tumekabiliana hiyo changamoto ya utamuno. Nutrition levels will go down. Eventually will be eradicated when everyone is taking their part and everyone is playing their part and getting involved.